Jatend migawo mar jotije sirikal Geoffrey Ruku olimo kaunti ma Turkana marango chala mar kaunti no ma kaluwore ni Turkana en achiel kuom kauntis 23 ma oro osaso. Kaluwore gi Ruku, jodak ma Turkana wuotho mabor mar manyo pi ma gitiyo godo kod ne jamni mekgi. Kauntis mopogore mamoko kaka Wajir kod Marsabit, jodak bende yuago kech ka nyaka sani kwan oganda maromo milion 3.3 pacho ka osekwak kod midhiero mag oro. Ruku owacho ni piny owacho kokadhe bad migawo mar rango weche mag oro osechako chwalo omenda ne moko kuom oganda kokadhe chenro mar inua jamii. And we are putting all these interventions as a government to ensure that 3.3 million people affected, the arrive route is sustained, the arrive route is not severely affected, and they are not sleeping hungry because of lack of food. Piny owacho